Paro mopogore opogore onyuolore wi twak ma jatend piny Kenya William Ruto golo kawuono wi chal mar Kenya e kinde ma jopiny moko puoyo ni otemo mulo gigo mane gigeto winjo. Moko to koni nitiere sectors ma pod midhiero kwako ahinya to thieth, somo e kind mamoko. Jopiny go ywak ni twak igologa kata kamano oketgi e tim. Millicent Adhiambo miyowa mathoth. E kaunti ma Kisumu, jopiny puoyo jatend piny kuom golo twak mamulo thoth gigo mane gigombo winjo ahinya to e sekta mar thieth. Kata kamano gikoni oganda pod kalo e pek e wi okumba manyien mar thieth mar SHA kata obedo ni jatend piny to puoye moloyo okumba machon mar NHIF. SHA to osetiyo maber kaka wachono, to kuonde moko nitiere ma pod ji ywak. Ma kaka wacho ni kuondego idhi med facilities mag thieth kumora mora mondo ji oyud thieth e yo mayot. Wageno ni kaka wachono odhi bedo tenda na kusema. Let me make comparison kod kod NHIF. Gik mane NHIF kae ok nane NHIF. Though no few are registered during NHIF time, to sani yes ji register mang'eny e SHA, but majority pod ywak. Gikawo yath gitero osiptende. Ibo yudo ka SHA ng'enyne kawo mano osiptal. Wanyalo kwayo konya kelo system moro ma SHA nyalo kawo both bed and medicine. Kio kawo kitanda kende. Yien gi kata kobedo mang'eny, ang'en gi ng'eny ge osiptal. Lakini kidhi jatuo kodhi, jatuo ok yudi yien go. Koro kanyo to dwa timo nadi. Nikech saka sa japiny indiko ne yath mondo dhi onyiew yath. Japiny ni onge pesa. Sekta mar somo, jopiny oyango ni twak e wi ndiko mar jopuonj osebedo mana wach piny maru kendo en singo maonge tim. Gino magilero ni medo kelo pek e thoth skunde. Education sector pod ni is in a crisis. Odwa timo nadi kanyo. Kech corruption okwako gi sector ni. Jopuonje bende pod ywak ni gikoni kineno junior secondary teachers pod ywak e wacho mshahara, recruitment bende pod giywago ka. Ka gimedo jopuonje to gibed jok machulo jopuonje mshahara gi. E sectors mopogore mamulo weche pi kod teko stima bende giyango ni pod nigi fuok maduong' kendo jopiny medo ywak ni jatend piny ne okolose kako winjore. Wach mar pi to kawinjo kong'iyo sana nikech ji ywak kabisa wach pi. Ji ywak. Wach pi sani mita bill biro mang'eny. To bill wuok e sewer line ka. Sewer line ka bill wuok e mang'eny sana. Koro wakwayo ni mano bong'i. Gipo chenro mane jatend piny oyango mar neno ni otiek ndach reru machopo Kisumu. Ka gikoni kaber to sirikal obione ni chenro no oloso ne rowere thuolo mag tije maonge mibadhi mora mora. Wach SGR bende awinjo kotuom. Ma bende en paro maber. Kodwa gole from Naivasha to Kisumu then to Malava. Gimo kwadwa diere ka en mibadhi. Kech wang'en sama project no bro endelea. Mibadhi bende dwa dhi diere ka. Billions of money dwa lal diere ka. Koro mibadhi mokwongo dini e wachno. To gima kwayo. Kamoro amochopo kata kochopo Kisumu ka. To gikawo jende ma onge tich mondo oti kuondego. Ka compare gi these affordable houses. Ka youth mang'eny ywak. Though gi yudo to kochopo koka payment gi ywak. SGR no otima tek. Kendo kantie cartels manyalo jaiye kanyo. Kik obedie mondo gino kochak ger to dhi manyakorum. E kaunti ma Mombasa, moko kuom jopiny wago nengo ngima ka gikoni bech mogo pod ni malo e kind shillings 150 nyaka 170 kendo ganda mathoth pod yudo pek e nyiewe kaluwore gi nengo ngima mamedo mana ridore negi. Wacho ni mogo nengo ne dok piny. Mano odok piny mana kuome ok wan. Wan wawinjo matek mana kaka chon cha nikech mogo sani en siling 155 160 kaluwore gi sani. To sani miwinjo mogo bede chien kaluwore gi keyo kaka ne ji okeyo last time to gi sani. Kata kamano moko kuomgi puoyo jatend piny e wi chenro mar keto moko kuom kembe e lwet ji giwegi. Geno margi en ni okang' ma kamano dhi bero yuto e kembe go. Mapingo preparation gi gitimo mana for their self interest. Gito jopiny ni gini kotin ma gini ousi ni sirkal ouso gini gini uso onge. Wacho ni sekta mar niang'. Kata joma nopuro sani gibiro keyo bang' higa. Ineno.
ma jokman yang gini e puodho sani jopara kan mondo keyo tare gineno ber mar gino but kaka gino dhi mbele ji biro neno berne. Jopiny koro nigi geno ni sirikal biro keto e tim singo duto e wi bero sectors mopogore pacho ka kaka jatend piny oyango e twak ne maigani mopogore kod twak ne maiga mokalo mondo giyud fuong'ruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.